Ogai maduond buch MDG David Ochieng dwaro mondo jatend piny Kenya okonye kelo lokruok e tend od bura mamalo kod Senate ka okwedo paro mar twak e kind piny owacho kod rawere mosebedo ka ng'anyo. Ochieng mane wuoyo e kinde romo mar jokanyo mar MDG e kaunti ma Migori opwoyo rowere kuom konyo kelo lokruok e piny Kenya. Jo Juma nigi mathoth. E ng'wech mar tego dumbano mar MDG ma otony yiero maduong' mar higa 2017, kweth maduong' burani ka otele kod ogai margi David Ochieng menjo bura ma Ugenya ne ochopo e kaunti ma Migori maromo kod jokanyo mag duond burani. Ogai mar MDG David Ochieng e kinde twak mare ne wane duond burani nitiere kod lek madongo ma oting'o mano mar kedo kod mibadhi e piny Kenya. Ochieng nowacho ni omor kod okang' ma osekaw kod rawere mar keto piny owacho e lai makare ka wach ni owuon ok osetwak e kind rawere kaachiel kod piny owacho. Country has had chances for us to speak together. We spoke during the BBI early this year, and last year we had something called NADCO. Watu waliongea sana, wakaongea. I had to ask President William Ruto today that this is not the time for dialogue. This is the time for action. Ogaini mar MDG wacho ni maisa ma midhiero mosebedo ka koro kwako Kenya ma oting'o mibadhi kod akweda mar dhoudi koro inyalo tieki ka ojiwo rawere mondo kodhi mana nyime e konyo piny Kenya. Tribalism is a cancer that must be faced head on by this country. This cabinet that left yesterday, out of 22 cabinet members, 12 were from 2 communities out of 42 tribes. Out of 50 PSS, I can tell you, more than 20 are from only 2 tribes. Tribalism. And then now check the head of parastatals. Check heads of universities. Check heads of government agencies. The same road. Owach ni akweda bedo sinenre e piny Kenya e yo mabende piny owacho tero gwechego mag dongruok e gwenge mopogore opogore e piny Kenya. Nderni moger igina pagaro makalo bekende. You know, Gerderni, kilometer 1,500 beach. 1,800 ni Kalenjin land. 1,200 Central Kenya. Nyanza kai kilometer 100. We must allocate government resources equitably. And I want to ask government today that if there's any young man who was arrested or is in the cells because of a mandamano, they must be released forthwith so they can join their families. Jokanyogo mag MDG dwaro mondo seche ma jatend piny Kenya dhi yie jotend migepe manyien orier jogo mantie kod lony makare kendo mago maonge chin mibadhi. Jokanyo mag duond burani bende koro lieko ni koro gidhi chungo achiel kuomgi madhi laro kom mar jatend piny Kenya ka oromo yiero mar higa mar 2027. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakromogi saa 3:27 wakaw yie mokwongo chenro en